machiegni kendo jodak ma Kisumu ojiw mondo obed akicha kendo oket ikruok makare kaluwore koda kodh El Nino mabiro. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Odiochieng' mar riwruok mar pinje kata United Nations World Tourism dhialo weche mag limbe. Kaonti ma Kisumu bende okodong' chien e ingo odiochieng'no kod nyasi motisni Kisumu Tourism Week, tiende ni ingo jumb limbe kod chenro mopogore kaka timo ler kaachiel kod pidho yiende maewa 3,000 e bomano. En odiochieng' maber, en odiochieng' mar pidho yien, en odiochieng' maneno ni Kisumu City oywe maler, osiko koywe maler. The Kisumu City Greening Initiative, which has gained momentum over years now, embodies the sense of responsibility. At its core, this initiative emphasizes the significance of tree planting. Nyasi no mane oyuorie kod Mama Aida Odinga kaka wendo modhial no chakore kod wuoth kowuok e alap tuke ma Ramogi Oginga Odinga Sports Complex nyaka kar yweyo ma Taifa Park e chuny boma ma Kisumu. Kane otwa kod Ramogi TV, Mama Aida Odinga ne ojiwo oganda mondo oket maino e weche mag pidho yien kaka yorno mar kedo kod midhiero mikelo kod futo mar lokruok e kor lwasi kalure kod nok mar yien moromo e aluora ma pacho ka ahinya to Kisumu, wach mane osir kod jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthews Owili. Our duty as residents is not just to revel in this beauty, but to be responsible stewards of the environment and helping mitigate climate change. The act of planting a tree is a testament, ladies and gentlemen, to our commitment to a healthier, cleaner and more sustainable Kisumu. Kisumu is the cleanest any town malaria mugi. For that, we must keep it that way or make it even cleaner for the future generation. Neno reni pidho yien en gima duong' nikech kwa pidho yien to yien gi bro konyo e yore mopogore opogore. Nyaka waket Kisumu obed kama ler. En kama ler niso no kwa wita kalatese, plastics, kamora mora. Mama Aida bende otielo mondo oganda otemo pidh thoth yiende mag olemo manyalo kelo negi kata mana yuto kod ber mopogore opogore. Yien gi ekibe wanyalo pidho gi moting'o olembe. Olembe go be miwa vitamins kwa chamo bende ber. Inyalo kata uso lemogo minwang' pesa. Mar adek, yien gi eki geng'o yamo matek maka moro nyalo muko utewa kata ketho gik mopogore opogore. Omedo loso ka oparo ne oganda ma jo Kisumu mondo otemo keto ikruok makare ne kodh El Nino malimbo pacho ka igani mondo kik chwe mar kodhno kelnegi lal kod midhiero mopogore. For us to prepare ourselves for this, we need to make sure that all the drainage that we have in Kisumu and in the environment, we don't block them with littering, throwing your rubbish on the drainage. Nyasi ni mar ndalo ariyo, kiny rumo kod chenro mar ng'wech mar pidho yien motisni Kisumu City Run 2023 mar neno ni boma ma Kisumu obedo mamajan kendo medo bedo maler kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Pod mane weche mag rito aluora